Pichnege. Omari, wacha chadiero Omari. Omari Mombasa luok. Okne Mombasa luok. Okne Mombasa luok. An personally aberga. But okoda na wuotho gi berna ga mang'eny. Kech jiwacho Omari songore so anakanega unless ni kura dhi kumoro. Kodi lwangi sani biri ka Mombasa ka idwa dok kode kose. No, an ga kode to katiga kode frequently. Okatiga gi berna frequently akanega. Ngeti ngmoni kona ni feri ni mar baba kwaru kose dawo. Ma feri wa ma be kono baba mang'eny ni ati kiki kele Mombasa but baba chunyele. Personally, my father is a good hearted kusangoje. Koro baba asa akono maberia. Very ni. We tiko dala. To baba chuna ni very ni yakokonyi gojo Mombasa. Donge moto moreno. Koro dala no dwari ende ano. Elaru. Donge wadake. Udake. Sama wawinjo kaka sani donga adaka kumoja. Koro sama winjo kumoja jo gadwa dhi Kayole. Tidhira oya kanyo to gino wasetieko. Mari neno nade Mombasa nyaka ne donjo Mombasa. Mombasa generally it is good. Though ni Kiswahili moko donjo na. Kaka mari. Kaka ngato wacho ni nyong'onyo. Kodi ngene nyong'onyo one from our side wangene nyong'onyo no mana yani. But kato ni nyong'onyo no kiani manonga no la kana ni onyongore ko nyong'onyo to onyongore olo nyong'onyeo koro tiene ki Kiswahili man gi nyong'onyo tiene ki Kiswahili man nyong'onyo leo nimenyong'onyeo sana my lungo na Acolly personnel bwana Acolly. But generally you people are moving so well. Yes. Magi bijo mari to mondo donjo. Magi jo madwa dhi buro kon to wuoro. Ngado mana feri giwacho ni ging'eyo Omari oginene ga mae TV gi YouTube. Koro gidwa luwi gidhi neno live. Kawuono one live. Feri gi magine ne TV cha. Kawuono gineni mana live. But ngama dwa ni video ni ochopne ahinya. En japuonj na mono wacho ni Omari okibidhi mabor. In kaka ifuo class ni okibidhi mabor. Ko machopo Mombasa chieng ni hapo. Kwani Mombasa bor wala time. Mombasa bor. And my teachers would say this and know very well that hata kama alisema sitaenda mbali. Uko mbali leo. Niko mbali. Na bado unaenda mbali. Tombali ni banyadake nikech in kai. Ngeni nitie dhi mbali to genga nitie dak mbali. Koro unaweza ishi mbali na mimi naweza vile nimeenda mbali hivi. Naweza amua nianze kuishi mbali. To bien mbali en piny mora die. Mbali. Sema kinyo piny mino ngoni mbali. Pori. Ye piny mora loka kucha mino ngoni mbali. Oma Mombasa chalo mana loko mara ya. Paro diere mane the US. Exactly. But kuro mbali maloka chama chetu Kanyara nkech kae to niketi majo mudhie. Jomodhiere mono da kumali. Ma intie ni to sema majo mmeo. Mbali makone ni mato manoma. Dogina no kata kaka background chalo bwana. Jo pesa lela. Agoga bo wachini kikalor makoyo kaloro tichwada magolaka. Omari Nash. Baba. Safari ya Mombasa. Safari Mombasani. Mineno oketo wangeno mano janeko ma Mombasa. Eno yiene screen nyako kete lwete. Main va ko keto lwete screen to government charge pesa. Koro ado ko charge nikech janeko no setimo kamayo. Meanwhile wamedo kodi ni let's continue supporting one another. Yes. Support Acolly personnel do. Support Omari Nash. Support Omari Nash. Yes. Manywe mtandao kwa chakwa watch ni kene YouTube. Bin manywe kumora mora. Manya Omari Nash Acolly personnel. Kende jomodo ngwiri go babiro koni chemu chiazo. Yes. Subscribe.